Ma Isiolo chungo chenro mamoko mag dongruok kendo keto maino ne kedo kod oro gi kech ma ogotache kaunti no. Kotene gi jotelo mamoko ma kaunti Gavana Abdi Guyo wacho ni giloso komiti marango chal mar oro kod kech e kaunti no kendo pedho kenge makare mar kedo gi midhierogo. Motelo ne mano Guyo otelo ne chenro mar chiwo chiemb kony ne familia maromo 24,000 maonge gi kaka ginyalo yudo chiemo. Telo ma ochung' ne kedo kod oro oyango ni maromo familia 30,000 e kaunti ma Isiolo kalo e midhiero mar oro gi sani. Kaunti ma Isiolo en achiel kuom counties ma oro go e tache pachoka ka jotelo mamoko koro jiwo chenro mar keto mise motegno ne kedo kod midhiero mag oro. Intervention, and we come up with recommendation to the national steering group on what is needed to mitigate the effect of drought in Isiolo County. In the National Steering Committee, we agreed when we come up with the recommendation, we will know what the national government will put on the table, the development partners, and the county government of Isiolo. We will suspend on projects because our priority now is to safeguard the lives of our people and their animals, because that's our priority. You cannot do development when people are dying. We are suspending all development projects to focus on making sure that nobody in Isiolo County dies of hunger. Tumekutana na civil society, NGOs wa Isiolo County mzima. Tumeongea na wao na responses zozote ambazo tumewaelekeza kulingana na mambo ya janga la njaa. Tumewaambia kila mtu awajibike kiwango yake. Shida pia ni intervention, ile generation of the list, wale watu ambao wana the vulnerable list yao. Tunataka kuanza a fresh audit of that list. Na tunasema hiyo list katika location tutakuwa na chief hapo na